ki mondo wati kanyakla. Penjo moro be obiro kanyo mar jogo ma defaulters, jogo ma ok chudi ni watimo ang'o. Wasebedo adiera gi jogo mok chudi te momiyo Mwalimu Sacco nyocha nen gi yo mar ng'iyo guarantors. Guarantors ngeche ni ka bwana Juma kawo loan tabira chung'ne. Ka chung'ne to ngeche ni Juma kolal go muom go tabende akonyo chulo. Koro kuom sani wayudo ka rowere ma sani ok dwa wachno, koro wang'iyo ne watemo dok ane nonro mondo wane ni to wanyalo timo nang'o kuom wach guarantors ni. Koro watudre gi jogo mopogre opogre wadwa neno ni to en yo mane mwanyalo konyo go jokanyo mondo wagol guarantors, nikech yudo ka ng'ato osekawo loan to ok ochul, koro wadhi ir ng'ama chielo mano chung' ne loan no, to mano kelonwa weche mang'eny ahinya. Koro actions mwakawo to ng'eny. Jogo moko chulo loan wasewacho ni kuom sani nyocha wadhi ir guarantors makonyowa duoko pesa no. Mar ariyo, wanyalo terou e CRB. Ting'e ni bwana Juma sani koteri e CRB to in gi tich matek ahinya nikech ok inyal yudo hola kamoro amora. To bende ki ng'at moro nigi tije moro malong'o to be yudo ka koro ji bende koro amini ahinya. Koro wateri e CRB koki ok ichulo loan no. Mar adek, bende kani kawo loan maduong' be samoro wadwaro gimoro mwaluongo ni surety, ma wanyalo dwaro kata mna title deed mari, wanyalo dwaro logbook ni kaluwore gi hola mikawo kuomwa. Koro wan gi yore mopogre opogre. Nikech kanye mose biro ka kelo midhiero, ji nigi experience marach, mara jomoko biro mako jambi e kulte, jomoko waro nyaka witado. E piny Luka ji nigi sigana mang'eny, emomiyo ji nigi luor e chunygi kabisa. Bende unga gi thuolo moro ma unono ni ng'ani pok ochulo kuom thuolo ne nikech ang'o matimore. Samoro ng'ato nigi terminal illness otuo okete piny. Tije manotimo cha samoro ne okawo loan opuro godo niang'. Ng'ato dhi jamaundu moro dhi wang'o niang' e puodho ka nogeno dhi bedo niang' otere factory yud pesa mondo ripe godo loan. Be unono gigi ni ang'o momiyo ng'ani ok chul loan kaka owinjore kode. Erokamano bwana Juma. Mwalimu Sacco pogre gi kembe moko ma holo ji pesa. Nikech Mwalimu Sacco mana kaka wasewacho ni japuonj en ng'ama miluor kendo japuonj ng'ama riere. Koro Mwalimu Sacco kin jakanyo marwa to loan otami chulo, ok wanyal muomra muome odi kata dalani ni wabiro ni wating'o gik moko, wating'o kombe. Gimwa kwongo watimo ni to bwana Juma ni ang'o momiyo ok chudi, to waoro ng'ato to biro to nono. Mar ariyo, wanyalo timo gimoro mwaluongo ni restructuring. Ma ka jakanyo pesa otamo chulo, tibiri wuoyo kodwa ni jowadwa, anto kaka na paro handa ni okodhi kaka na gene, kora adwa ni mondo ulok na go extend na uru period. Wawuondre ni nabira wacho na adwa chulo loan ni kuom higa moro achiel. Odhi otama. Koro abiro ta wuoyo gi jogo, awuoyo gi staff magota koni owada, adwa ni koro chwal gini mondo achule kata higni 5. Koro mondo yud ni Mwalimu Sacco wuok ni dhi peyo ng'ato, ok en wach mayot. Ok biyot ahinya, ok notimore. Aparo ni jawinjo moro bendo penjo wa ni to ka